Machiegni nya Karamogo Jongarwa ke chenro mar migago kamoro ma intiere geno ni odiochiengi ochakre kendo dhi e yorno makare ka e chenro ni obro ng'iyo odiochieng' ma kawuono dok ma nyithindo dok godo e sikunde ma opogore bang' yepo ne chwal nyime nikech oula kod koth mane chwe e pacho kae ka bende obro ng'iyo ni tang'o matimre e od bura ma malo kama jo od bura igeno ni bro chopo e od bura ma malo odiochieng' ma kawuono ka bende lidha kendo ng'iyo matut weche motudre kod medo osuru ma ichana tim e higa mar 2024. Nyakora Jong Roki ni bed koda ka ochako to mokwongo magi weche momiyo pek odiochieng' ni ma tarik 13 higa mar 2024. Sikunde oyaw ayanga ni chakruok tam mar 2 e kinde mamoko kuom sikunde pod jopiny manyocha ulo daro miechegi ojotie. Jopuonj mag junior secondary bago ng'anyo ka giramo ni ok gibi donjo chako puonjo nyaka sirikal chop dwaro margi. Gima nere en ni chikno oting'o weche ma ok beyo. Jatend kweth manok e od bura mamalo Pio Wandai okwedo paro mar chik mar omenda ma okoni dhi hinyo jopiny gi osuru. Machiegni nya Karamogo Jong nyalo tudre kodwa e namba mar 336 nono kata X marwa kata Twitter mar @Ramogi TVKE @James Opondo Sina nyalo nyisa ni to chal ma kama intiere chalo nade kotudre kod dok ma nyithindo dok godo e sikunde. Machiegni nyinga en James Opondo. Sikunde oyaw ayanga kawuono ne chakruok atama mar 2 bang' yepo ne chore nyime kalore kod midhiero mar oula mane okwako gwenge mopogore e pacho ka. Kalore kod nonro ma jofwambo mag otimo e gwenge mopogore tisende mag nyamburko ne obedo kod dich ka jopuonjre ne riore mar donjo e sikunde. Moko kuom sikunde jopuonjre ne ok odonjo duto kalore ni moko kuom jonyuol chal ma pod pimo piny motelo ne oro nyithindegi e sikul. Piny owacho yande olando ni yepo makawuono bang' jolony e kor char mar kor lwasi lando ni koth manyocha osebedo ka chwe e pacho ka ne dhi dok piny. Chenro mag somo ochakore okinyi ma kawuono e skunde mane oloki kar joto mag familia mane pi oula odaro e miregi kata doko ni jopuonjre mathoth ne ok odonjo e sikundego. Director ma ochung'ne chenro mag somo e kaunti e bwo migawo mar somo e pacho ka Eunice Kaemba okoni atamalo 52 kende mag jopuonjre ema odonjo e sikunde mag primary mane oketi mar jot ne familiago mag ka sikunde kaka mag Osodo gi Kobuya ka gin achiel kuom sikunde mane tiyogo e yor jot jogo mane oula odaro ne gin moko kuom sikunde mane jafwambo marwa Ali Abich olimo odiochieng' ma kawuono. Koro watudre achiel gi jafwambo marwa Ali Abich mondo onyiswa kaka chenro mag yawo sikunde obedo e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich kinyalo winja to nyisa ni chal mar yepo mag sikunde e kaunti ma Homa Bay gi kuonde mane iselimo chalo nade? Kamano James Opondo mana to wacho endo odiochieng' ma kawuono ne sirikal okelo milogo mar yawo ayanga skunde pacho kaendi kaluwore kod rochruok mane obedo gi wach oula ma osebedo ka kendo e thoth gwenge ma pacho kaendi kendo kaunti ma Homa Bay kaendi en achiel kuom kuonde mane oneno pek e weche mag oula ahinya to kar chungʼ bura ma Karachuonyo kendo ne watimo limbe e moko kuom skunde mane oloki kuonde reso familia mathoth mane pi oula odaro e miechgi machalo skul primar Mosodo Mosaine kumano skul primar Mosodo, skul primar ma Kobuya kaachiel kod skul sekondar ma Kobuya manitiere e wang' chieng' ward kar chungʼ bura ma Karachuonyo kendo ne watimo limbe kanyo mar ng'iyo ni to bende kane odiochieng' manyoro ne piny owacho kokalo kuom migawo marito kwe osegolo chik mondo mi skunde mane oketi kaka skunde mireso godo jogo mane piyo lare miechgi modar e skundegi eko mondo chiw thuolo
ne jopuonje mondo odhi nyime kod chenro mag somo odiochieng' ma kawuono. Gima nitie kanyo en ni adier ni jogo eko mantiere e ot e skundego eko ne osegol kendo tere kanise mantie e alworano mar chiwo thuolo mondo jopuonjre odhi nyime kod chenro mag somo. Mak mana ni gima oyudo okinyi ma kawuono e skundego eko en ni jopuonj dhi e skul ka director mochung' ne chenro mag somo e kaunti kende Eunice Ayemba ma en achiel kuom ofisas mag sirikal mane ng'iyo ni to ere ka chenro mag yawo skunde odhi nyime nyaka skunde mane oketi kar reso jogo eko mapilo dare miechgi oyango ni skunde mane owuothe moting'o skul primar Mosodo, skul sekondar Mosodo kod mano ma Kubuya ma bende kambe skunde mane oketi kar reso joma ne piyo dare miechgi kwan ne nitie mapiny mokalo mag jopuonjre mane odhi e skundego eko kendo skul sekondar ma Kubuya kaachiel kod ma Osodo Eunice wacho ni mana tamalo 10 mag jopuonjre kuom jopuonjre te manie skundego eko ema kawuono oyawo skul ka 52 e skul primar Mosodo kod mano ma Kubuya mag jopuonjre ema nodhi nyime kod yawo skul kendo chenro mag somo dhi nyime e rafinyegi eki e skundego eko. James gima onyako wacho ni ing'e ni skundego eko kane oketi kama ne familia go kod jote to ne gitiyo kod klese kaka kuondegi mag nindo kaachiel kod choko mantie e skundego eko kaachiel kod bende jambgi ne oketi ne giketo kar kul mane giloso e skundego eko mane gibuore gi jambgi bang' ka pi oseriembogi e miechgi. Alwora mag skundego eko en ni jopuonjre ne okawo thuolo malach ahinya mar timo ler e skundego eko mondo mi ne klesego odog e wang'e koro golgi e kuonde mane ji ojote mondo koro gibed classrooms ma chenro mag somo nyalo dhi nyime. Gisani en ni koro mana kowacho nende ni chenro mag somo to koro ni e wang'e kata odoko ni kwan jopuonjre to tin mokalo e skundego eko ka migawo mar somo wacho ni koro gidwa tiyo machiegni kod telo mar rito kwe Homabay koni mar neno ni jonyuol ma pod nyithindo mapod ni kod nyithindo e miechegi mondo ne otero nyithindo e skul chakre odiochieng' makiny mondo chenro mag somo kik bed kod ng'ikruok e gwenge ma kono. Bende James mopuore kod kar chung bura ma Karachuonyo director mar somo wacho ni skul sekondar ma Sikri Jerusalem manitiere kar chung bura ma Suba North en skul mane wasetimo stroke ramogi tiji kuom thuolo mokalo kalo kod pek ma jopuonjre neno ka ging'ado kama pi nam lolo opogo moketo diere ma koro sani ende wacho ni kanyo ok nyal kalore kendo jopuonjre mohingo 50 odiochieng' ma kawuono ok oyawo skul primar ma Sikri Jerusalem kanyo ende kendo wacho ni gima gidhi timo ka gitiyo kod migawo mar rito kwe kaachiel kod migepe mamoko mag sirikal ne ni ka kaluwore kod pek mokel kod pong' mar pi nam lolo ma sani kodino kama jopuonjre 50 eko kale gibiro neno ni gidaro jopuonjre 50 masomo e skul primar ma Sikri Jerusalem mondo mi ngimagi kik bed kama rach nikech aora ma sani koro kama koro olokore aora nendo nitie rete mathoth mokalo manyalo keto ngima jopuonjre andaki ka gikalo ka giyoro pi ka gidhi e skul kanyo endo kendo yie mane jopiny oketo mane konyo e kwang'o jopuonjre gi eki bende yieno nobarore ma sani koro onge kaka jopuonjre gi nyalo wuok e loka ka gidhi e skul primar ma Sikri Jerusalem. Koro kone mopore kod skunde ma nitie kar timo gi eko skul primar ma Sikri bende kopo ni ok giyudo yie manyalo konyo reso nyithindo gi eki to biro chunogi mondo gigol gitergi e skunde mamoko mokiyo kod Sikri Jerusalem kanyo endo mondo kik ngima nyithindo gi kibed kama rach. Ka ok kamano to koni skunde te mamoko e kaunti kaendi to chenro mag somo nodhi e nyime kendo onge pek moro amora kaweyo pek ma nitiere ka chung bura ma Karachuonyo kama ne oloki skunde mopogore mane oloki kar reso familiego eko ma ne pi mapok kendo muomore odare miechgi. Ka ok kamano to ka en gi penj abiro miyi thuolo mondo ipenji ka kamano to koro dhi nyime kod luwo ni to ere kaka chenro mag somo yore mag wuoth chalo nade jonyuol wach ang'o kaluwore kod gisebedo kod nyithindo pacho kuom thuolo malach kane ochoro yiepo mag skunde kane ichiwo thuolo mondo mi koth odog piny kod pi masira mar oula odog piny e pacho kendi James. Abich ka entiere e kaunti ma Homabay wach ni atamalo 52 kende mag nyithind sikul osedonjo e sikundegi mopogore opogore bende igo mbaka gi jonyuol iwinjo ni to girito ang'o mondo mi giter nyithindgi e sikul. Ageno ni nitiere bende jonyuol mabiro golo nyithindegi e kuonde mopogore opogore e bombe mopogore opogore maboyo. Be iwuoyo kod jonyuol ka ipimo pachgi ang'o momiyo nyithindo pok odok e skul kar rombgi? James, nitie jonyuol ma pod gi pek ahinya to gwenge mane oula odaro gi miechgi nikech ing'eyo kane pi opong' kendo donjo e utegi to mwandugi mag udi kama oting'o nyaka buge nitie jonyuol mane koni
mondo ma jopuonje tiyo gi chenro mag somo kama oting'o uniform kod buge kaachiel kod gik mamoko ma gitero nyithindo e skul ne odong' e pi kendo ne miyo gibedo gi pek mar tero nyithindo e skul odiechieng' ma kawuono ka bende giwacho ni kata mana skunde mag sekondar ma giwacho ni chulo skul fees to ne pod gibedo kod teko mar yudo kaka ginyalo yudo konyruok mar chulo skul fees ne nyithindgi nikech koro gijote kembe koro gijote kanise ma koro noteregi kendo giwacho ni thoth mwandugi mag somo ma nyithindo tiyogo eko nyithindo e pi kendo ok kethre ma ok inyal tiyo kendo mamiyo giwacho ni pod ne ok inyal tero nyithindo e skul odiechieng' ma kawuono ka koro gimanyo riekni ma ginyalo yudogo uniform kaachiel kod mwandu mamoko ma bende giwacho ni ne pi oula oketho e kinde mane gidare e miechegi. Mano e pek ma jonyuol ahinya to mago eko mane wuok alwora ma wantie wacho ni ne ok inyal tero nyithindo e skul kaluwore kod pek ma gin go e kembe kama gijote nikech kata mana lewni ma nyithindo nyalo dhigo skul ne bedo matek, moko ne wuochgi odong' e pi, moko bende uniform kata bugi ma gitiyogo e chenro mag somo ma pile ka pile ne pi oula oketho. Koro mago achiel kuom weche mapek ahinya mane amogi giwacho ni ne gineno pek e tero nyithindgi e skul nikech ok ginyal golo nyithindo ka gidhi skul kaonge kod uniform moyiedhi mar skul kaachiel kod buge ma gidhi tiyogo e chenro mag somo e sama kone sirikal oyawo ayanga chenro mag somo odiechieng' ma kawuono, James. Erokamano Ali Abich ka ntiere kaunti ma Kisumu nyakona mago jong kochopo saa 1 gi saa 3 Ali Abich bro tedo ni lipodni kendo bro kelo nigo achiel ka achiel. Ka wadhi nyime oyudo ni kwan jopuonjre manok ema ochopo e sikunde mayudore e gwenge ma pi oula osebedo ka okwako e sub county ma Nyatik. Sikund primar ma Nyora kuom ranyisi mana jopuonjre maromo 48% ema ochopo e sikul no. Kara na dhi achiel ka achiel nyaka e county ma Migori kendo watudre achiel ka achiel gi George Juma mondo onyiswa kaka weche chal. George Juma, ki inyalo winja nyisoni to chalo nade county ma Migori? Kamano James, county ma Migori wantie makare ka bende nyaka samo wene kuok e county kata sub county no ma Nyatik e county ma Migori kama bende wasebedo kwang'iyo ni to yore go mag yawo sikunde osedhi nade to ayenyo gwego mag Nyatik ma bende pi oula osebedo ka kelo midhiero to ayenyo ne jopuonjre mawuok e gwego mag Nyatik kamwa wuoyo chieng' ma kawuono wantie skul no mar Nyora achiel kuom skunde go ma de gwego bende koro pi oula osebedo ka sando ji kinde ka kinde ka bende kata bed ni report mogol kod jatend migao director ma somo e county ma Migori Jacob Onyego yango ni skunde yaw duto te county ma Migori kata kamano wasewuoth warango ni kata beno yawgi nitie skunde bende jopuonje koro chopo matin achiel kuom ge skul mar Nyoro bende nyaka sani koro wagoe tach kae ka bende ka opogore kod kwan matin mag jopuonje mochopo e sikul kinyalo ng'iyo toka kanyo bende nitiere kanisa ma bende yudore sikul ni kama bende nitie joma bende nyiepi odar nyo jot kae ne gidak e klese kata kamano nikech somo be koro chak kawuono giwuok kendo koro gijot ka bende mokwongo adwa ni mondo chiw thuolo japuonj mar skul mar ng'iyo ni to chenro chalo nade ang'o ma giketi okang' mane chenro mag somo dhi makare jopuonje gichopo nade skul ka kapok wakawo pach jopenjo bende nyaka sani koro jot ka kendo pod ywago ni nitie kod midhiero ma opogore japuonj kichori machiegni ka king'iyo kacha mokwongo adwa ni kuong iyange to ikona ne chieng' ma kawuono sikul oyawo ma achiel kuom sikunde bende king'iyo toki kacha nitie pi nam obiro nyaka machiegni kodi jopuonjre be obiro kate to chenro mag somo be ochakore. Erokamano ahinya mawuoyo en japuonj maduong' ma skul ma Nyora Primary School japuonj Kennedy Kanik. Kawuono wayawo skul ayanga kaka ne olandnwa kendo kaka sirikal nochwalo mondo timre to kata kamano achiedh nade osebedo mang'eny maloyo yot ka nyithindo mane wachano ni wanyalo romo go e skul koyepo 100% mochopo gi sani gin mana 48% kende. Wuoth no bedo matek nikech kuonde ma giwuokie noyudo ka pi mar nam okwako kendo moko ne nyaka gol oko gi yie mondo chopi moko bende kwang'eyo kama gintie nyaka koro thuolo ni gima wang'eyo ne jonyuol nitie maka wakwano nyaka sani wan gi jonyuol 61 modak e kanisa kane gidar giweyo classes ok mago kende to nitie mano chuno nyaka wagol kokalo e telo mar loch nanga mar gweng' mondo gidhi e kanise ma oko kayudo gi kaka kuonde mag kar jot mag-gi. Iwacho ni kwan mochopo ka gin mana 80% be udhi nyime kod chenro mag somo koso rito mapok ochopo mondo kuchaki? Kaka skul somo dhi nyime kendo onge dok chien. Wadhi nyime wageno ni biro mana doka wan to somo wadhi godo nyime.
Nyaka sama wuoyeni king'iyo jopuonje mochopo kane, gichopo kanade? Un kaka to be ung'iyo ne arita margi chalo nade sama gidok, koso ere kaka utudo gi jonyuol man nigi biro ka kendo gidok yino makare? Erokamano ahinya. Agombo wacho ni tudruok gi jonyuol ne waketo nyithindo to jonyuol mondo ka gibiro skul to gibedie lwedo maber mar jonyuol kendo ka gidok gibedo lwedo maber jonyuol. To kata kamano pod wantie gi challenges ke mawuoyo sani sama no bedo nyithindo godo migago mar odiochieng' to kigoyo wang'i malach do ka nyithindo pod nie compound. Nyiso ni gin gikwamo ka gichopi nikech gito arita ma kwe ma jonyuolgi mondo gidog godo mier. Kata kaka obiro konyo gi bende onge nikech onge chiemo mwanyalo miyogi e thuolo masani kaka migago mar odiochieng'. Katieko kodi, ang'o mane nyalo chiwo yot e weche mag somo e skul ka? Chiwo chiemo ne nyithindo, to be nitie chenro machal koda mano nyithindo kik dog dala saa 7? Ne wan gi dwaro malach mondo mi gibed gi chiemo mar migago mar saa 7 e sikul ka, kendo ka ne ber to chutho kata mana jonyuol ma bende piny osetaro kama gibede kod nyithindgi, ne wagombo ni kane ginyalo kata mana kuonde mag jot mamoko ma temporary kaka tents momegi mondo koro nyithindo bed machiegni ka gijuko somo wang' saa, kendo kok saa migago mar odiochieng' to nyalo maber mondo gibed motegno ne weche mag somo. Erokamano japuonj. Antie ku jalup chief Atieko kodi, antie jalup chief ma gweng' ka, wawuoyogo matin wang'e to weche chal nade. Chief, king'iyo kacha aneno ka nitie kwan maduong' ma bende nitie toke kae. Kuonde mag jot nyaka sama wuoyeni aneno ka nitie nyaka nyithindo monego bed ni dhi e sikul, aneno ka nitiere ka. Ok ang'e ne chenro chal nade, to uchano nade mondo kata jopuonjego ochop e skunde ma gisome? Kichako gi nyingi. An Rose Atieno Aguko, an assistant chief makakelo Kakoth. Kaluwore gi midhiero momako gweng' Manyora, Kabuto, Konyango, kaluwore gi koth mosebedo ka chwe kuom kinde malach mosekelo midhiero mar pong' pi e gweng' maka. Nyora gi Konyango kod Kabuto wasebedo gi chandruok, to bende nikech ni yaw skul nochuno mondo wagol joma no kampe skul mondo dhi e kanisni, to wan gi kanisni 3 ka, wan gi Catholic, moko nitie Catholic, to moko bende nitie Pefa Manyora, eka moko bende nitiere e kanisa miluongo ni Power, bende nitiere mana machiegni gi Nyora kanyo. Koro makore gi weche mag somo, nyithindo nikech moko bende nikech pi mopong' gidhi gidak e centers gi jonyuolgi, moko be odhi kanegi, koro ok wanyal yudo nyithindo nyadichiel e yo mowinjore mondo giripot e skul. Kata kamano, watemo manyo jonyuol ma obedo displaced modhi oko mar sublocation ma wantie mondo mi ginyal duogonwa nyithindo mondo nyithindo dhi e skul. Katieko kodi, nyaka sani ji adi mantie kuonde mag jot ema pi osedaro, to pigni ya kanyi madaro ji nikech kama nitie to aneno kotuo? Erokamano ahinya. Pi ma darowa kae mokwongo ka aora maduong' mar Kuja opong' to Kuja ng'ogo pi kodonjo gi e nam, kaeto owuok koro gi e nam komako mier momenyo nam koduogo godo nyaka e tie Nyora Primary kama koro wawuoyeni. Kama wawuoyeni pi ogo tach e tie skul kama chiegni kabisa. Mano bende pi mosebedo ka chando jodak maka, mosemayo gi gik manyicha gi loso mag puothe, oseketho nyaka utegi ogore piny. Bende pi mapong' ni endi osemiyo rewe ok nyal dak nam nikech nam koro pong' ahinya. Rewe oduogo dak metie mier ma jogi odake. Gotieno ok ginyal wuok oko nikech repe siko ka gore mane tie udi ma gidake. Erokamano kuom ler ma kama natieko kodi. Kinyalo winjo, pod wantie kod oganda kama bende wadhi gogo mbaka kata kwa tieko chenro machal koda mae, ma bende nyaka sani bende pod nitie kod ywak mathoth ka ng'eny ke nyaka sani kata mana kuonde mag nyido gago nyaka sani koro pod en midhiero. Pod wago tach ka mar ng'eto kopore kod chenro mag somo othirore. Jodak ma bende nyaka sani koro jot kae gindo gikale gik machal nade ma magi wabiro miyi e chenro mag weche manyien ma bende biro e kinde mag midhiambo. Erokamano Juma ka wuok e kaunti ma Migori. Ka waduogo e kaunti ma Nairobi, oyudo ni jopuonje mag junior secondary oramo ni ok gibi donjo e sikunde mar puonjo nyaka sirikal chopa dwaro margi. Jopuonje mane obago ng'anyo e gwenge mopogore opogore kinde ni ma sikunde oyaw ayanga okoni gibiro mana donjo biro chako donjo e sikunde ka duol mandiko jopuonj e tich TSC ochopo dwachgi ka okoting'o ndiko gi e tich e yo maongirore kod chulo gi omenda mamoko mane gisetiyo ne
kaka ne doho ochiko gi seyo TSC kuom dhi ataro mar chik mane ogole gi doho. Okang' mar jopuonjgi rem chopo e sikunde e kinde ma sikunde yaw e tama mar ariyo nyalo rocho somb jopuonjre mag junior secondary e pacho ka magitimore e kinde ma paro mopogore opogore osebedo mawuok kaluwore koda kaka itayo chenro mag somo mar CBC. Adwani watudre gi jafwambo marwa mantiere e boma ma Nairobi kae. Judith Omondi iki iwinja e yorno makare to nyisani to ng'anyo mano bagi odiochieng' ma kawuono ochopo kure to ywak mane ma jopuonjgi ne godo ka otenre koda ndiko margi. Kamano pondo mana kaka iselere kiwinjo to kaka enitiere koko mapek kabisa mabende ikelo kod jopuonj mag junior secondary mabende ncha ma hao higni ariyo koro osebedo katiyo e skunde mag primary manie section mar junior secondary. Magi gin jopuonj mabende nondiki e yor kojolo kaluwore go rak mana gigoe kogono ne en rak mar higa achiel kata kamano nyaka ne higa ni chakre gisebedo ka gin kod midhiro maka kod kacha ka bende gisundo piny owacho mondo mi oruch oko rak ma gisebedo ka gitiyo godo magikoni ni e tok chik mondo mi giong rak machielo ma e yor achiel ndiko gi e yo mongirore kaka jotij sirikal mabende oyang gi duol mandiko jopuonj mapacho kae TSC. Okinyi ma kawuono waromo kod jopuonjgi eki opondo e tisenda nyamburko ma Green Park kuma bende gisewuotho achiel kachiel magi gikae e apise mag duol mandiko jopuonj TSC. Gisebedo ka gisundo jogo marito rangach mar TSC kae mondo mi oluongne gi jata tije maduong' mar duol mandiko jopuonj TSC kae Nancy Macharia mabende nyaka sani pok omolie ka. Batha kae kapok adhi mabor opondo an kod jopuonj mabende mana gin jopuonj mabende otelo kata mana nyalo bedo ni wadayo dhoggi e lo jopuonj mabende osechopo ka kendo bago ng'anyo mar sundo piny owacho mondo olu chike mag doho kaluwore gi ng'eto mane otim makoro hawo dwe achiel mano ne dwe mokalo e kore doho kaluwore gi doho ne oyango ni ongirimiti magisebedo ka gitiyo godo higa ni ok oyangi kaluwore ni ongirimiti mane gigoe kogno ne orumo higa mokalo. Koro nyaka sani jopuonje gidwaro weche ariyo. Mokwongo en ni mondo duol mandiko jopuonj TSC omigi obok mayango gi ka jopuonj ma ondike yo ma ongirore pacho ka. Mar ariyo en ni mondo chulgi fwai magisebedo ka gitiyo kuom higani duto kuom bedo ni gitiyo kod oboke ma ok oyango kod piny owacho ka kata bende mano madoho ok oyango. Kora achiel kachiel akelo ni mana kae achiel kuom jopuonje gi ang'no fulre kae to konwa ni to doche ma kawuono gin kae en achiel kuom japuonj ma bende puonjo e skunde mantiere e gwenge ma oro kwako kata bende arita ok berie kachang no yangro kachiel kachiel ni to en kaka japuonj mar JSS ang'o miyo en ka to midhiero mage kala achiel kachiel ang' ni chak no gi nyingi. Aero kamano kuom yudo dwaro gima wadhi e challenges. An iluonga ni Steven Oruko apuonjo Tana River. Koro yudo ka Tana River challenges ng'eny. Arita ok ber Tana River gimoro amora inyiewo kere gi pi mar tedo onge pi maler kacha. Koro choro nyaka wuga oko minyiew pi kube achiel en 50 to kidwaro goyo kwan pi minyalo tedo go kanyo the whole of term wayudo ka en expensive. Nyaka inyiew pi ma imodho kanyo inyalo tiyo kata wache ni 300 wacha budget mar 500 e wik achiel mano pi modho ok idonje pi tedo. Haya challenge ngine yudo ka kuma wadake nyaka school gin kuonde maboyo inyalo tiyo gi 300 kidho pikipiki dhi kendo duogo koro mano 600. Koro kwago budget gi 17,000 ni ok rom. We are really depressed wachandore. Haichaki yudo kaka school mantiere Tana River jopuonje ok ohero dhi kono mang'eny nikech en zala hardship area. Koro yudo ka skunde gi jopuonje gin achiel kaka school mantiere pod an japuonj achiel kende japuonj achiel adapuonjo grade 7 apuonjo grade 8. Koro yudo ka gik mapuonjo gi they are not sometimes not accurate nikech in puonja ok itimo kata preparedness ok iko gimidhi puonjo ichiew labda iko mana lesson mokwongo gi mar ariyo modong idhi yudo ka in ipuonja makana samoro gik mipuonjo gi samoro idhi yudo ni samoro itimo makosa mbele. An kaka an ni pok na romo gi ayari nyaka ne nyuola aja Kristo man CRE mana timo ma we gi form 2 nokatimo CRE nyaka form 4. Koro yudo ko adhi kucho nitiere nyaka subjects mag IRE mag jo Waislamu gi iko nini puonji ida chako puonja go. Koro ng'eni ma yudo ka lack of seriousness CBC ne benitie to gima wan wadwaro adier ka nwasetero wache court ma court ong'ado ni TSC internship is
TSC onego bed nondiko jopuonje mosebedo train man gi TSC namba kaka wan. Internship nwaweyo mani luongo ni TP nwatimo kawa jo tadia. Man watiyo kore gi wach TP, mwadhi mwatimo penj, mwabedo assessed as qualified teacher by our VCs. Koro wach moro mitwa chaki mi walfa paga biro ni wan kaka jo asol area mawinjo matek. Hardship area en area mar ng'amondi kaka intern kata ng'ata mondi kaka eyo mongirore. En kaka koro ng'at mondi ka yo mongirore cha imiyo hardship to aja intern. Ok mi hardship kwani an moka feel hardship no. Ok wadog school makana sama wuoyo kodini. Jopuonje ariyo kende mayudo no report ma usewinjo no report in the whole county. Ok wadhi school watamore. Ng'eny jopuonje be ya down counties ok waya kocha. Koro wan wadagi gi 17,000. Mana kaka iwinjo ne Opondo ayoyo kendo japuonj moro bende en achiel kuom jotelo kata mabende ochung' ne jopuonj gi ng'anyo ma odiochieng' ma kawuono ang'no konwa ni en ng'a to konwa ni to kaluwore gi ng'eto mar doho ang'o gini mana doho wacho to gin kaka gin kae yo mane ma gitiyo godo mobilizing jopuonje te pacho ka mangima mondo mi gine ni ng'anyo gi odhi makare achiel kachiel ang' gichakno gi nyingi. Okay, gi nyinga iluonga ni Kabara Clyde. An kendo en machung'ne an e chair mar JS Nairobi ka. Kachako mokwongo en ni kot maduong' jood bura madongo noseng'ado. Jood bura nong'ado kacha last month ni kes ma wan godo kotenore gi tume mandikowa ma NTSC en ni gino nokotime yo makare mokwongo manyiso ni ok en halali. Mar ariyo en ni jotendwa ma jo-TSC kano odhi kucho ne giwacho ni gin jok moko ndikowa ni winjruokwa kodgi ne en gimoro motime tok katin moko tenore ga ng'owa gi books. Mano gima ne giwacho. Koro wambe sani wan e streets ka kendo wanyisogi niya kendo ma to gima wadwa ni ochopnegi kotelo kochakore gi Nancy Macharia onge chieng' wabiro dok e class mana kopo ni ichulowa pesa maromre gi jo owetewa mamoko mabende mapuonjo JS midendo gi dho ngere ni P&P. Onge kaka inyalo wacho niya a qualified teacher nitie kaka segregate go ma en ng'ato puonjo ichule pesa mang'eny to jomoko tichulo pesa matin to tich motimo to en achiel. Koro wawacho maler kendo wanyiso kata jopuonje mamoko mwang'eni samoro maybe no dhi e skunde ni wabiro negi kendo wabiro golou wang' ni ok wasa TSC nyaka ndikwa e yo mowinjore kaka sirikal gi kot nowacho. Mano gima wan go. Mana katieko kadiko kuodi Opondo adaro yoyo kendo japuonj mogik kae mondo mita penje ni jatend piny Kenya ka giko higa ma okalo ne owacho ni jopuonj mag JSS gi owinjo beni kaluwore gi chike manyien mana giketo kaka piny owacho owinjo beni tiyo kuom higni 2 e yor kojolo e koka piny owacho nigo beni ndiko gi e yo maongirore. Mana kichako gi nyingi abiro penje ni to kaluwore gi weche mane jatend piny owacho William Ruto giko higa ma okalo ni owinjo beni utiyo e yor kojolo kuom higni 2 bende udhi luwo makoso uneno nade? Adwa wacho maber kabisa ni higni 2 manyocha jatend piny owacho ni koro wadhi higni 2 en tok chik. Wan barua kane wayudo mokwongo ne wayudo barua mawacho maber ni watiyo higa achiel bas wayudo barua miluongo ni permanent and pensionable. Kane higa achiel orumo jatend piny koro nodhi mo ochako loko kendo ni higa 2. Koro wakia ni gini ni timana tich loke. Koro wan sani ne watero duol mandiko jopuonje kot TSC manyocho wacho ni wach mar jatend pinyno en gima nie tok chik. Koro wan wawacho maber kabisa ni waluwore gi barua mokwongo manomiwa mane wacho ni ndikowa e higa achiel e yor kojolo basto tok mano wayudo barua miluongo ni permanent and pensionable. Mano to e gimomiyo wan ka wadagi ni ok wadhi higa 2. Wan kawuono wada bedo ka nyaka ang' odhiambo kiny wachako waduogo ka nyaka chop chieng' ma sirikal biro miyowa akiwa miluongo ni permanent and pensionable. Koro gima ne jatend piny owacho no wan mano gima wakwedo. An iseneno ka Chea osewuoyo ka an e Secretary General ma Nairobi ka wacho gima Chea osewacho ka ni ok wabidhi e class nyaka chop chieng' machielo ma TSC to gi jatend piny no biro miyowa barupe miluongo ni permanent and pensionable. Nikech nitie jok moko ma bende osemi barupe go to wan to pok omiwa to gino giluwo yor kojoloni gino migi amiya. Anyalo koni for example ng'ato graduate higa 2023 en ondike to kar kae wan gi jopuonje mano graduate 2015 16 17 pok ondiki nang'o. Mano momiyo wabiro mondo wakwed okang' ma sirikal kawo mar nyayo gimiluongo ni corruption kabisa. Omiyo wachung' ka motegno wan kaka yawuoto nagi to bende kaka jopuonje mapuonjo Nairobi ka wan bende mawamake. Koro wasewacho ni ok wadoge sikul
nyaka sirikal mineno ni wadwa dhiro sianda ne nyako gine wa. Mana ka kiwinjo no Opondo, mago mana gin moko kuom jopuonje mag JSS mabende no bago ng'anyo oko mar duol mandiko jopuonje TSC e pacho kae mabende gisundo godo piny owacho mondo miyo orit kata olu chike doho mane ong'ad dwe ma okalo ka bende pod gidhiro piny owacho mondo mi omigi fuai kata mana fine e wi dweche 4 magisebedo ka gitiyo higani e ongirimiti mapok giyango kaluwore ne gin giwacho ni ging'eyo mano ongirimiti mana gigoyo sei e higa ma okalo mano winjo bende chwalo gi kuom higa achiel kachiel nyaka hiri e studio mondo mi duok idhi nyime kod migago Opondo mana koponi in gi penjo machielo. Erokamano Judith Omondi ka entiere chuny boma ma Nairobi kochopo saa 1:03 ne kono mojwang kik bai nikech Omondi biro kelo nigi kaka no timore. Ka wadhi nyime en moko kuom jogo mane okalo e midhiero mag sienyruok mag lowo mane okelgi oula e kaunti ma Murang'a pod ogoyo tach e sikunde kata odoko ni sirikal nochiwo wach mar mondo mi ji owuogi e sikunde mondo mi nyithindo thuolo mar dhi nyime gi sombgi e tama mar 2 gwenge ma Musoso gi Kiaradhi kar chung od bura ma Kangema. Jogo mane oyudo midhiero kendo wuok e utegi pod odak e kuonde jot e sikul ma Kiaradhi ma notimore bang' okaka madongo neno e kor utegi mane okethore nikech pi e kinde ma bende sienyruok notimore e puothegi. Kan wuogi jofwambo e kinde mane otimo limbe gwengego, jaod bura ma Kangema Peter Kihungu okoni okwayo piny owacho mondo orang yore mamoko mar konyo ji e kinde ma iyawo sikunde. Mimi nashukuru kwa leo sababu mheshimiwa wetu Peter Kihungu amekuja, ametutembelea na tumemuomba aende kwa serikali kuu tutetee ili tupewe mahali pazuri penye tunaweza ita nyumbani. Kwa maana saa hizi tunakaa kwa shule ndio inafunguliwa na hatujui la kufanya. The lasting solution is to move these people from here. There are instances that come maybe because of the rain and they go. But for this one, there are a lot of activities which are going underground, which we don't know what's happening. And the more we keep people here, the more we put people in danger, whereby we will find ourselves now having other issues whereby you have fatalities. But for the time being, people are very happy because of the administration, because of the locals, they have agreed to move. But the lasting solution for this issue of Kiaradhi, Getogo, and Kihendu, that is in Rwadia, the lasting solution is to relocate these people. Jatend kweth manoke od bura mamalo kendo jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi okwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2024 ka okoni paro mar chik no dhi hinyo jopiny gi osuru. Wandayi koni osuru ma oketie mwandu mochuno ma jopiny tiyogo pile ka pile dhi hinyo jokenya ma yutogi ni piny, ka okwayo migawo mar omenda ma obiro kod paro makamano mondo ononie malong'o kendo golo moko kuom pek mag osuru manitie e parono. Chik mar solo omenda miluongo gi dho wagunda ni finance bill mar higa mar 2024 nyose okoko kendo kawuono ibiro pedhe od bura. To kata kokwadhi matuti gima nere en ni chikno oting'o weche ma ok beyo, kendo gima nere malong'o en ni omedo osuru ma ng'eny ahinya e wi japiny. Kuom mano wan gi pachwa en ni en chik moko nego puodhi kata mondo kadhi e bunge. En chik monego jogo manyo okele okawe kendo dog mondo otimne nonro makare eka mondo giduogi. Nikech jo-Kenya chandore ahinya sama wueni wach mar osuru nego jo-Kenya. Koro kendo kimedo gi osuru moko e wi osuru to ichalo ng'ama koro dwa tieko jo-Kenya chuth. Because all spare parts are taxed. Yes, fuel is taxed. Everything to do with motor vehicles is taxed. And now to come up with a new tax on motor vehicles is really to make it impossible for people to own vehicles.
Oganda jo Kenya oketo wang'gi ka rito pek mabiro nyime mar choko osuru bang' migawo mar omenda kelo paro mar chik mar omenda ma biro medo osuru moko kuom mwandu ma itiyogo e pacho ka. Ranyisi en osuru ma koro dhi bedo e nengo makati, nyamburko goyo punda e kind mamoko. Jolony weche mag osuru bende chiwo pachgi e wi paro mar chikno. Jochung' weche marwa Ken Muga miyo ler mathoth. Oganda jo Kenya nyaka koro ikre ne kinde mapek mbele bang' piny owacho keto paro mar medo osuru e moko kuom mwandu ma oganda jo Kenya tiyo godo. Mkate mathoth oganda jo Kenya tiyogo ma osebedo ka ok juoge osuru, koro ibiro juoge osuru mar VAT mar 16%, kama koro biro medo nengo mar makati mar gram 400 gi siling 10. To ma dhi keto ngima oganda jo Kenya kama nade? Jalony weche mag osuru Zakayo Masiro chiwo pache. Sirikal bro ng'iyo gima ji tiyogo ahinya. Gima ji tiyogo ahinya ni gin sure ni nyaka gitimre nade, nyaka giyudi usuru. Ok inyal dak ni ok icham mkati. Kata ni koro ot mi cham mkati, koro gin giwe mkati, gidhe manyo maybe rabuon e chiro some distance away, ni gidwa timo ang'o? Ni gidwa tedo ni koro mkati. Kiduogi go kwani paro pes di chiro dhi manyo rabuon miduo. Gi pes yudo mkati supermarket maybe tiendika. Iwacho ni wawe atimra nade? Atigi mkati. E paro manyien mar omendano, weg nyamburko biro chulo osuru mar bedo gi nyamburko ma en 2.5% mar nengo nyamburko margi, osuru ma ibiro kawe kinde ng'ado okumba mar nyamburko ma ing'ado higa ka higa, omenda manie kinde Sh5,000 nyaka Sh100,000 kaluwore kod kit nyamburko. Kata kamano, nyamburko mag piny owacho mamalo kaachiel kod mago mag kaunti, kanyakla kod mago mag obila, mag jolweny, to kod weg nyamburko ma ok chulo osuru e bwo chik mar namba 179 bende ok bi chulo osuru no. Weg apiko bende ok owe chien, gibiro chulo osuru mar 10%. Jalony weche mag omenda to kod osuru wacho ni okang' ma kama biro medo osigo ne weg nyamburko to kaachiel kod apiko, kaluwore nitiere osuru mamoko ma bende gichulo. Mtokni gi kokelgi gi attract gi miluongo ni import duty. Teni en osuru migo e wi bei mar kilo mtokano. Kose kele landing cost kata wachi ni kuro chopo port of Mombasa kacho timne clearance kila kitu. Cost neno imede ka 25% miluongo ni import duty. Import duty ni wiye kanyo kosariwe import duty gi landing cost ichaki kitu osuru mar 16% miluongo ni VAT. Okay? Already advanced tax exists. Tena ni MTA samoa uweni. Kagitugo gichako kendo gi kelo ma George johala dhi neno matek. Nikech goyare kata mna 2.5% mar 1 million. Wache ni mtoka nengo ne masani makitere e chiro tinyalo usego en 1 million. 2.5% en pesa. Gini ko biro kama in a way obende en gi effect economy. Tena ni jok madwa nyiewo mtoka bro paro diriyo. Jomath mag divai kata wine biro chulo osuru mar Sh243 gotongla 4 kuom lita ka lita, ka jomath mag kit kong'o ma ong'ere kaka spirit to kod whisky biro chulo osuru maromo Sh356 gotongla 4. Osuru mar bia to ibiro duoki nyaka gi Sh142 gotongla 4 kuwuok e Sh253. Osuru ma ijuogo e wi omenda mar goyo sime kata mago mag teko mbui miluongo ni data biro medore kawuok e 15% nyaka 20%, ka jogo magin jogo punda bende osuru margi dhi medore nyaka 20% kawuok e 12.5%. Jolony kata kamano wacho ni goyo punda ok nyal biro chung' ni mar osedonjo e rembo oganda mathoth ma pacho ka. Wawach kata ni bet kata mnagi 100 per day. Samoro gimiyudo onge. Tich medhi yebe otimre nade? Onge. Idhi timamo. The next thing nyathi biro dhi kwalo janyuolne, kata biro kwalo neighbor, kata dhi kwalo gwend jirani. No dhi timre nade? Odwa dhi uso. Mondo yud pesa motimo nade? Mogo go punda. Technology is running the world right now. Idhi timanyo pesa agent tisekete tiseore. In 5 minutes transaction no utimru nade? Utieko. Idhi wacho ni nyalo dak sani monge pesa. Mwandu mamoko mabende ibiro medi osuru gin kaka yedhe mageng'o suna, mwandu ma iboyo godo chai, chiemb jamni kod yedhe kute ma itiyo godo e pur kod pith. Jolony kata kamano kwayo piny owacho mondo mi odewi oganda jo Kenya e kinde ma ikawo osuru makamago mondo mi gigeng' osuru mamalo
manyalo hinyo oganda kendo neno ni gitiyo kod omenda go e yore mawinjore. In some countries, kata mana East African community kende, ntie VAT is 18%. Lakini gineno ber ok giywaga ahinya. Wayuak nikech samoro gima osuru timi malong'o do japiny ok timre nade ok ne. Kata in between ntie lal moko mabet through corruption, iwinjo ni oma sirikal owito pesa maromo kama, sirikal owito pesa maromo kama, pesa manoseguro e lwet japiny modhi ire. Koro sirikal mondo tem sama gimedo osuru to service delivery margi bende bedo malo. Ma biro kinde mamoko kuom chike mag omenda mane okadhi e higa mokalo pod ok ochak keto e tim. Ken Muga, Ramogi TV. Nya Ramogi ajwang aroka yue ma adundo kapok odhi yue wasome otema Uhuru Kaya analoch John kawuok kanyi e doto mari Ramogi TV mol mos kendo choponwa e yorno makare. Akwayo sirikal mondo ong'i strategies ma inyalo tigo mar nyithindo dok e skul ka wacho ni odiochieng' makiny thoth sikunde mag primar kaachiel kod sekondar ma ji dhie ka ji duogo dala onego bed ni ng'iyo ka jotend skunde be onego bed ni keto kanyakla mar ng'iyo ni ere kaka inyalo tim chenro ma kamae. Ramogi TV ma Glen kawuok Kokise aneno Ramogi TV kendo chenro mar migago chupona e yorno makare. Ramogi TV ma Sara Singla nyakwaro dongo kawa West Kanyamkago aneno migago kod babana Singa Odongo. Erokamano James Opondo an Lewis Kanialara Nyambija. Ramogi TV ler kaka student akwayo sirikal mondo okony sikunde mapod nigi midhiero mopogore kotudore kod weche mane okel kod midhiero mag koth mapek mane chwe e pacho kae. Kik idhi mabor nikech ka waduogo to pod wan kod weche modhuro. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Asewacho ni nyathini toko winja. To sani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on View.
Koro ng'eyo dwa chako go wi kae. Koch ni en ng'ano moloro na e odni. Konyauru. Kasto bang'e ji te biro ng'eyo ni en osebedo kowuondre wuonda kae ni en muofu. Ini wacho miriambo mama. Halin ne wacho adier. Ok in muofu donge. Ang'o? Iwacho ni an aneno. Mano koro ini anya meher. Ogiot ni bebe kapono kido mara timne gimoro marach. Duoga wuka sani dhi kumidhiye. Kapok achwanyora kodi. Saka bende ng'eni yan. Machiegni kendo nya Kwaramogi duola ma riwo kanise NCCK dwaro mondo okas chenro mar manyo commissioners manyien mag IBC. Giwacho ni mae biro konyo e chenro mag ikruok kendo tayo yiero e gwenge ma opogore opogore. Ne giloso e boma ma Meru e kinde mane gin e romo magalamoro mar 14 mar NCCK e gwenge ma ugwe. Jakom margi jadolo Nicholas Muturi okwayo ni Attorney General ma pacho ka onego som paro kokalo ir doho maduong' mogik pacho ka mondo piny Kenya kik donje e obadho mag chike kaluwore gi deko mag loso weche kiewo. Gikwayo jotelo mondo kik rwak siasa wechego mag manyo commissioners. As provided in the Constitution of Kenya, the Independent Electoral and Boundaries Commission is a crucial body responsible for overseeing elections and validating nominations to governance position. It is also the body mandated to undertake the review of electoral boundaries. We therefore find it a major injustice that the country has gone for more than 1 year without a properly constituted commission. Of major concern is that the process that was ongoing to recruit the IMBC commissioners was stopped on account of political debates and deal making. We call upon His Excellency the President, Honorable William Ruto, and all the concerned stakeholders to set politics aside and facilitate completion of the process. Further, we urge the Attorney General to seek advisory from the Supreme Court of Kenya on the next course of action following the lapse of constitutional deadline for the review of boundaries. Jor bura mamalo kawuono bago romo moyiedhi mar loso ewi moko kuom twak ma ochuno. Achiel kuom weche manie nyim od burano gin kaka paro mar chik mar omenda mar higa 2024 kod twak mar thicho oko e apisi jatend migawo mar pur Mithika Linturi. Jafwambo mar Walter Nyambaga ogo tach e od bura kanyo kendo wawinji ane gima dhi nyime. Nyambaka ka inyalo winja e yor ong'we yamo nyiso ni to chenro mar jood bura chalo nada. Ang'eyo ni mathoth nitiere e chenro ma kawuono. Walter Nyambaga kinyalo winja to nyiso ni to od bura mamalo chalo nade. Jood bura osechopo koso twak ma onego bed ni timo odiochieng' ma kawuono chalo nade? Erokamano James, pondo mana kaka iseketo negodo jawinjo kanyakla kod janeno mar Ramogi TV en ni twak ma kawuono en twak moyiedhi kaluwore kod pek mar wach. Gima ket kamaendi ok jatimore pile ka pile ni mar bunge jabedo lakini ok obed ga chieng' wuok tich. Kinde obed chieng' wuok tich kamaendi weche ariyo. Namba achiel nitiere twak ma ochuno ma nyaka gwel kod kweth jatend kweth manok kata jatend kweth mathoth e od bura kata mana luongi mondo mi twak ma kama obedie. Twak nitiere kariyo ma kawuono chwe ma bende gimul kod jo od bura mokelo kanyakla. Nitiere report mar kamiti moyiedhi manochiw meeting mar rango gigo ma iwacho ni odonjne godo jatend migawo mar pur Mithika Linturi odiochieng' ma kawuono niendi nikech ne omigi ndalo 10 mar doyo iye kendo kalo report maket kod mano endo obiro dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Report ibiro pedhne od bura twak mabiro chakore seche mag 8:30 kamaendi. Bende ibiro ng'i kan moko kuom weche ma kamitino opuodho kata oyie godo kopo ni kamitino orango kendo oyudo ni kare donjo manodonjne weche manodonjne godo jatend migawo mar pur Mithika Linturi ni kare. Koro tich kata mana bedo ni apisi nyalo bedo ni gik kod giko kendo report no ibiro chwal e od bura kaendi mondo mi jo od bura
Inigilo ni formality kata kalie kendo jatelo no ngimane kata bedo ni dhi nyime kod apisi biro gi kod kamano. Kamiti no ni kod teko mathoth ahinya. Ono ni kamiti no yudo ni weche manodonji godo ni Thika Linturi ni weche maweth maonge kod teko kata korgi. To gi kanyo endo ema bura no biro bedo go kod giko kendo onge okang' minyal kaw ne kendo ni kamiti no biro chiwo thuolo makende mar jatelo no dok e tich kendo dhi nyime kod tich. Weche ariyo go biro yango odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano bende twak ma bende semi pek kata twak manyal gede mabiro mako mach. En paro mar chik mar komende 2024 mosekelo wede kindi jood bura mosewuok oko ka kwero malich mokalo. Okang' mokaw kod jogo mochuogo chik no endo, paro mar chik no endo gi od bura. Ma bende mulo moko kuom gigo ma japiny tiyo godo pile ka pile kaka medo osuru e yedhe mikuoyo ne pith kod pur ma japiny tiyo godo odiochieng' kodiochieng'. Kata mana medo gimiluongo ni 16% kuom moko kuom chiemo machalo kaka odeyo mar makati omede Sh10 ma en 16%. Jogo maringo kod nyamburko ma bende omednegi 2.5% mana kaka nosledi kod jachung weche Ken Muge weche manyien kod moko ma bende kelo thuolo makende mar bedo kod meto e gik machalo kaka divai mang'ich kata pi nunga mobi oli chupa kod moko machalo kaka magandiwo whisky ma omedie kwan pesa 243 kanyakla kod 356 to kod kong'o mar bia ma 142. Mago mana moko kuom weche ma bende bi twagie ka endi ka paro no endo ochan pedhi ne spika mondo mi jo od bura odhi nyime kod yudo twak. Koro wan mana ka mar keto wengewa mondo wachok ni tang'o gini wabiro dhi nyime nikech en twak ma oganda jo Kenya osebedo ka lose koro jo od bura kata jogo motel ne kuonde ma giwuok biro yudo thuolo mar goyo kogno kendo range malong'o. Makmana ni lwasi en bedo ka kod kacha mar bedo kicha. Makmana ni jo od bura to ng'uro kit paro mar chik bendo ka giwacho ni ikomenda kata paro mar chik mar ikomenda 2024 ne dhi betie manyalo chiwo puonjruok ne jo Kenya. Makmana ni kaka osekete to mit kobed ni en ema ket kata beito go kod James Onin kod penjo makmana ni asechielo iti kanyakla kod jo Nikora Moge Jwang mondo mi obed kod ng'eyo gi ikruok ni weche wabiro manyien mag me maka kod kacha kod mago imore kod Ang'ich Welo. Erokamano Walter Nyambaga ka entiere bunge ma malo ka oluonwa twaka ma dhi bedo odiochieng' ma kawuono kotudore gi weche mag omenda ka achiel kod thicho oko jatend migawo mar weche mag pur mano Thika Linturi. Ka odhi nyime wayudo ni lipod nonro mar janon buge omenda mag piny owacho yango ni penjo nitie ewi kaka tend kaunti ma Siaya ne otiyo kod omenda e hik omenda mar 2022-2023 kaluwore ni nitie moko kuom chudo makelo chich. Kaluwore kod ripodno weche mag wuodhe mapacho ka tiegruok mag jood bura mag kaunti ma Siaya kod moko kuom jotije piny owacho mag kaunti ma Siaya kanyakla kod chenro mag dongruok mane ochaki to ok otieki gin weche ma omiyo janon buge obedo kod penjo ne tend kaunti ma Siaya ewi kaka ne gitiyo kod omenda. Tich adek juma mokalo chenro manono tij omenda e kaunti ma Siaya kaluwore kod lipot mar janon buge omenda mag sirikal kata Auditor General e omenda 2022-2023 ne ochakore. Chenrono ne opong' kod chochni bang' thoth jotend migepe mag kaunti ma Siaya manowinjo bed ni chopo mar duoko penjo ewi kaka omenda ne otigodo ne orem mar chopo. Chenro mar nono jotend migepego dhi nyime kuom ndalo 5 kochakore tich adek mokalo. Kaluwore kod ripod nonro mar janon buge omenda mag piny owacho ma idendo ni Auditor General, penjo medo nyuolore kaka tend kaunti ma Siaya ne otiyo kod omenda manoket e lwetgi mar tayo chenro mopogore opogore e omenda 2022-2023. Moko kuom weche manyuolo penjo ting'o wuodhe mapacho ka, weche mag tiegruok, chulo gope ma dho ngere dendo ni pending bills kod weche mag tayo chenro mopogore opogore mag dongruok e kaunti ma Siaya ma nyaka sani pod ochung'. Ewi weche mag tiegruok kod chudo mamoko, janon buge omenda mag sirikal yango ni tend kaunti ma Siaya ne ochiwo milion 7,903 ne MCAs mane dhi e weche mag bajet e boma ma Kisumu, kendo kata obedo ni tend kaunti olero ni ma ok ne en mar mino bad MCAs ma owinjo bed ni keto nyong'ong ne sirikal mar kaunti no. Penjo en gima omiyo tend kaunti ne ochulo omenda makamano ne tich ma owinjo bed ni MCAs timo kokalo e bajet margi mar od bura.
Bende oyangore ni Tend County ne ochulo siling 854 ne tiegruok mag MCS moko adek, chudo ma janon buge omenda koni okoyang kore maler. Janon buge mag omenda penjo gimomiyo omenda go nomiyi MCS achiel kachiel ma ok ochul ng'at ma nowinjo bed ni miyogi tiegruok kata kama ne giyude tiegruok. Mana e weche mag tiegruok, oyangore ni Tend County ma Siaya ne omiyo MCS moko 12 milion achiel moro ka moro, kata kamano onge ler ewi tiegruok mane gitimo. Jotije moko bende ne omi milion 17,631,891 ne tiegruok, kendo omigi balang' maromo milion 25,771,730 ne tiegruok ma kore gatache janon buge mag omenda koni ok nyal yanga dier mare. E gedo mar klas mar ECD e sikund primar ma Kirindo ma nyaka sani pod ochung', janon buge omenda oyango ni tarik 30 dwe mar 6 2023 jal manomiyo rak ne osechul milion 2,570,332 kuom milion 3,888 kod 53 manowinjo bed ni gedo no kawo. Kata kamano, gedo ok dhi nyime kendo onge gimoro amora manyiso ni gedo no ibiro tim. Bende to owuok ewi gedo mar teseni nyamburko ma Siaya manowinjo bed ni muonyo milion 23,014,867 kendo gedo mare nowinjo bed ni rumo tarik 22 dwe mar 2 2021. Nonro yango ni Tend County ma Siaya noduogo chungo ragno tarik 2 dwe mar 6 higa mokalo, ka kontrakta nosechul milion 17,582,978. Wach gedo mar chiro ma Ukwala bende onyuolo to e bug nonro mar janon buge omenda mag sirikal. Lipot yango ni chiro no ma gedo mare nowinjo bed ni kawo milion 5,740,187 gotonglo 46, kendo gedo mare nowinjo bed ni kawo dweche 16. Tije kaka loso dier ot, tudo sitima kod kuonde uso pok otieki ka milion 4,252,545 mag jopiny to ne osechul kambi manomiyo rak. Gedo mar chiro ma Nyadorera mane winjo bed ni chakore dwe mar 3 higa mar 2022 kendo nowinjo bed ni kawo milion 11,665,784 gedo mane winjo bed ni tieko e dweche 16. Nonro ma otim dwe mar 11 higa mokalo yango ni tich pod ne ochung' kata obedo ni milion 8,532,406 ne osechul wuon rak, ka gedo mar chiro ma Akala kod Ramba bende nyuolo penjo ewi kaka omenda notiyo. E weche mag wuodhe ma itimo e pacho ka bende okelo to kaluwore kod nonro mar janon buge omenda mag sirikal ma otim e kaunti ma Siaya. Nonro yango ni kar ni riside ma itiyo godo yango wuoth nyiso ni Tend County ma Siaya ne otiyo kod milion 425,130,173. Buge mag omenda to yango ni kaunti no ne otiyo kod milion 436,397 kod 99, kendo nyuolo penjo kaka ne oti kod milion 10,566,926 ma ok nyal yangi. Bendo yangore ni milion 2,485 ne ochul ne wuodhe mag MCS moko 4, kata obedo ni od bura mar kaunti no ni kod bajet mare mowinjo bed ni tiyo godo ne chenro mag tayo wuodhe mag MCS. Klab mar